Jodongo mawuok e dhot mar Digodi e kaunti ma Tana River odwoko bunde magisebedogo e ataro mar chik ne jotend arita e kinde ma omigi mar ng'uono. Ne gichiwo gi lweny go ma oting'o bunde 5 kido mar AK-47 kod risasi ne tend obila mayudre e stesend obila ma Madongo. Omigi ndalo 60 mar ng'uono mondo gichwal gi lweny ne obila. County Commissioner ma Tana River osiemo jogo ma ok bichiwo bunde kod gi lweny ni biro kawo negi okenge mager mag chik. Kwa muda wa siku hizo 18 hatujawahi sikia shida yoyote imetokea katika Tana River, na tunaamini itaendelea hivi, na hatuta nyamaza ama tulale ati kwa sababu imetulia. Hii maneno ya Tana River itakuwa akili zetu sisi, na hii komiti mnaona hapa, kila siku tutakuwa tunafikiria maneno ya Tana River, kwa sababu tutahakikisha kwamba usalama wa Tana River umerudi vile ilivyokuwa. Sio vile ati inanyamaza kidogo alafu tunasikia mtu fulani pale amepigwa risasi ama ng'ombe zimeibiwa.